Nyakwaramogi, mana kaka juma ka juma wakelo ni chendo mar Gin Kanye, kawuono, wamanyo ni jaod bura machon mandhiwa Matthew Otieno Ogingo. Ogingo en achiel kuom jood bura mane otiyo e od bura mar LegCo. Kendo kaluwore kod tich mare, Otieno nochamo nyadhi e dongruok moko kaka gedo mag sikunde kind mamoko, to kod bedo achiel kuom jogo mane ochuo wang'gi kithulo oko tend loch mar wagunda. Itachieno ni Walter Nyambaga miyo sigande mano thuon ka ji dhi, thuon ka ji duogo. Nyakwaramogi, bende senjo ka ng'ato goyo mbaka mag jo od bura mag LegCo. Ang'eyo ni pachi chamore kendo ipenjo ni LegCo no to en ang'o? Mondo wayud duoko mar penjo, wanyono wuoth nyaka kar chung' od bura mandhiwa e kaunti ma Homa Bay mondo wabil wach kod Matthew Otieno Ogingo. Thank you. Wayudo rwak kendo mbaka chakore. E higa mar 1936 e seche mag odhiambo, Matthew Otieno Ogingo nonyuol kendo chako sombe ratang'a kendo ng'inyo ling'any mar sombe nyaka e piny libamba ma Uganda. Asomo ratang'a, somo gine mirogi, adhi atimo penj mar KP machon cha, Asumbi, higa mar 54. Koro akaya adhi e high school Uganda, school ni St. Bernard's College, mabede masomo matieke somba mar nyaka A level taweyo orumo. Matthew Otieno Ogingo nochako tije mar puonj e sikul mar Bondo Kosiemo e kaunti ma Migori. Nachako puonjo ka an untrained teacher Mirogi, mapuonje for I think 2 years kata kanyo. Adhi school ni Bondo Kosiemo in Migori currently. That time then they were we had master there for about 2 years. Then I work at the school moro e piny machielo ni Makama antie Kwabwai Wachara school. Ogingo miyowa kaka ne odonje siasa to kod kaka piny ne opogi e kindeno. Ka kanyo tadonjo me politics machakore 63. Emano yiera as regional assembly member mochung' ne Ndhiwa, with Odero Joey as counterpart for parliament mano chung' ne Lambwe. Lambwe noriwowa ojomodak malo ka, yani Kwabwai, Kanyikela, Kanyadoto, Kanyamoa, Kabwoch, North Kadem, kato dhi okawo kendo pinje abich mamwalo. Wapenjo kaka siasa ne chalo to kod chama mane ni kod mbi. En kanu kende mane party na piny luo te na kanu. Pinje mamoko mane nitie kadu APP. Piny luo to na kadu te. Teko kanu ne chalo nade? Tek kabisa. No tek. And felt across the country. Mok mana ka kende na ni piny luo kende ni kama na chungi ni kende. Ere kaka ne chano campaigns magi kimuvu resources? Well, na manyo visiepe mana ng'era go chong kada kinde mana ni mana puonjo kunde mana ng'eny nyithindo mana puonjo joma madongo mne gwenge opinion leaders joma timo tije mabeyo machalo ka farmers ka traders jogi mano mashole mowuoyo godo mowuoyo kodgi kwayogi ka ginyalo mi support. Kata odoko ni geno ne nitiere mamalo ahinya e weche mag dongruok, liet mag chopo kare singo mage to pod ne gwonye. Well, pressure ne nitie mar kelo gik moko mar neno ni gik ma benjo piny dwaro inyalo deliver.
Well, negi revolver. So, no election ne obedo ngima maji, somo mar ji, kuonde kaka inyalo wuotho, gik makamage manomiyo koko nobedo ni mondo ji owe obed on their own. Wasungu ne temo kanyonogi, kata somo ne ok somo ni kare. Oginga wacho ni Wagunda nong'wano sikunde mabet beyo, kendo tayogi gino moleyo ni nogwetho oko jirotenge, rem yudo thuolo mag yudo tiegruok kuonde mane ni kod tiegruok mabith. Wasungu nokawo sikunde mabeyo te, magin nyithindgi some. For instance, e Nyanza kama ngima, sikunde manogo miluongo ni high schools ne gin manok kabisa. Ne nwang'o government school Kisii, ni mane school maduong', with Musongo as the district education officer based in Kisii, and school achiel no kende. Kidhi Central, iyudo Maseno, jo Anglican Church be mokelo. Kisii niluongo ni government school nikech ne onge jodin manokele. Omiyo wabedo ja od bura mar Lejko, to kod kaka lach mar od bura ne chalo. Ne wan ji 20 ching aparo 20 jo Kisii, ja 8 jo South Nyanza, jo Moaka, pod one part of South Nyanza in Vitono ekuro ka luo ka noriw gi jo Korea. Kura ne nitie ng'at achiel, ka ne nitie ji 18. Costa Kisumu ne nitiere bende the same number. Ne wan ng'ama Ugenya, no ni luonge ni Cleopa Utieno. Wan gi ng'ama Game, luongo no Wuod Frederick. Otieno pimuno lemo machwe mane omiye e kinde mag Lejko. And as far as I'm concerned, Kane Oyera as vice president, no mere powers in the constitution as the regional, as the cabinet of the region. Yomanongo omi TJ ni tiere to na ange cabinet manane mna chair non de constitution. Yeah. By virtue, Marbedo vice president responsibilities magi nebedo spelled out. Maga chiel kumgi ne en regional chairman mar the cabinet no. The cabinet ne tij mano year mane tiyo tije ma specifics. Koro ne tiyo committee mane ane a chair by virtue of being vice president. I was also in charge of finance. Omiyo picha mar uchumi e kindege. Mago ne nitiere pesa miwacho no bed ni ok ne ng'eny ahinya, en mana power mane en go kaka no tin no to bed ne en gi power. Value mar pesa ne mali malo kaka tinde en sani. Kid chopo e parliament kidwaro gimidwaro. Of course gigo dhi the sum total mar gik ma jo Kenya dwaro duto. Okoni Daniel Arap Moi ne osiepne gino mane omiye thuolo mar tiyo kod riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe. Well, I did not have any problem. Naonge kod gigi problem. I remember na chako chon kata kanyo mokwongo ni abede East Africa. Parliament mina na dhi 69. So before then, atiye sirikal. Ogingo miyowa picha mar yudo thuolo mar bedo jalejko to kod ber mage. Watiyo maber. At that time, you remember, and Home Affairs Minister, Jaramogi. And it was a thing having an oversight over regional assemblies. Remember one time he came and had addressed us of a few problems. One and a encounter. Think of our civil secretary, Manen Musongo, Mane PC John, was a bit of a funny fellow. We don't know what was happening, and they got him deported eventually on return back to Nairobi. So with Mboya, we had excellence in relation with him, no problem, all through and through. The dissolution of Modo and Jokum as a regional setup. E kinde mbaka, omiyo ywaruok mane nitiere kind kit telo mane Kenya dwaro tok thulo oko tenda goko mar Wagunda. People like Kenyatta wanted a centralized power, more decentralized.
that was in his mind. The others, like Ronald Garlagin, Manenegi, their party Kadu, Nedwaro, a regional setup. Nikenegi Fia, Nijo Luoko, the Wigijo Kikuyu, Gibiro River to Gibiro dominate other tribes. Okay. To gin dongruok mage michame nyadhi. Well, of course. I mean, we developed the headquarters, Makadioka, and it's my making. Post and telecommunications, Katamande my making. All the way Katamasuricha, Mago my making. Bridge construction, Minanuma Ongerno. That's my making, not of Chologor. None of your people. Orea. When you're going to Rapogi, there used to be a small ferry which was not helpful at all. We managed to, the use of the military, nobody more time some bridge there. Uneno mungirore kendo badi ungilo, siri en kit chiemo mane. No, acha muchimbluo ge ara henya, leo timitedo ge ara suga, ara deck, potash aero. My mom was still alive. That was my very good food. To put air, put chame. To enkod ote mane ne jotelo masani. I would rather they revert to 1963 when the country was led by patriotism as an ideology. That should be an ideology to embrace. To koko timoreka mano to puri vechi jibrum na yuara birum no winjo vechi magani ko yer maber ko tim gini maber ka gimoro timore marach mathin medo bedo gima duong to ben omedo bana baro wi medo na pogo ji Nyakoramogi irokano kumbedo kode chakruok nyaka giko ageno ni kwanya achiel adek moko ka jatend chenro mari kunthulni duto ne en Walter Nyambaga Wood Koweru thon ka ji dhi kendo ka ji duogo oriti masane.